sani. Oyawre Millicent, inyalo nyisowa ni intiere kanye okinyi ma kawuono e kaunti ma Kisumu. To jopiny e kaunti ma Kisumu wacho nang'o kotudore kod medruok mag nek mag nyidendi ma sani waneno e pacho kae. Millicent. Erokamano ahinya Joyce, mano bende thoro wach ma bende waluwo Kisumu kaendi, kata kamano gi sani akelo ni achiel kachiel weche chenro mag pogo basari kata omenda mag siro somo ne nyithindo mok nyalo. Wayudo ni chien kanyo nyocha ne jonyuol owuok oko kendo ne gidhi Peace National Government Constituencies Funds Office kuma ne giywak ni nyaka sani pok giyudo omenda ma kamago kokalo kuom kar chung' od bura ma Kisumu Central ma bende wan kod jaod bura ma kanyo odiochieng' ma kawuono wadoni wang'eni to kotenore kod midhiero ma bende nokwako apis no endi ma bende kata duol mochung' ne pogo omenda go eko kane giwacho ni pesa pok ochopo gi sani ma bende ochako chenro mar pogo pesa ma kamago. Midhiero pod en macha ko sani pesa osedonjo koso otiyo gi pesa kowuok e ofukune mondo mi okony godo oganda nyithindo nyal donjo e skul kapok sa olewo. Machiegni ahinya ibiro ng'iyo kamera mondo ilerwa ni to nyocha jonyuol nyocha owuok oko kendo ne giywak malit ahinya ni gilewo gi nyithinde udi kaluwore ni pesa mag basari pok ne ochopo e guchu mar basari. Agi thuolo ni endi nyalo mana leronwa ni to chalo nade chenro ni chake kawuono kendo borumo tarik 23. Ichake ni pesa no osedonjo koso midhiero pod macha tineno ni kaber ikony nyithindo mondo mi odonji kik gilewe udi. Erokamano ne jowinjo gi joneno, an nyinga Joshua Odongoron, an mjumbe ma Kisumu Central e chuny boma ma Kisumu. Kawuono wachako wuoth gi jonyuol e wards waduto, wards auchiel, mondo wane ni jonyuol ma nyithindgi ni e skul, jonyuol ma nyithindgi okadho, mondo biro kawo form ka mondo wane ni giyudo basari. Pesa mwadwa chiwo kawuono, basari mwadwa chiwo kawuono en pesa moa NGCDF. Nyocha jonyuol gi wajumbe niga chiedh nade nikech sirkal ma wantie kawuono ni en sirkal machalo gima ok dewo jopiny. Pesa nyo obiro tok en pesa moromo. Kisumu Central wan gi milion gana 63 monego bed ni wachiwo basari. Kochakore wuok tich nyo gi saoro gana 30 kende. Gana 30 ni oting'o gimoro amora, ok en basari kende. En tich matek ne jonyuol, en tich matek ne wajumbe, nikech sirkandni chalo gima sirkal mapodho. En sirkal machalo gima ok odewo jogo ma giwacho ni noyierogi. Omiyo wan kaka wajumbe adwa kwero gi duol mamalo ni mondo sirkal omany pesa mar jopiny mondo okete agulu, mondo nyithindo dhi sikul, mondo jonyuol oyud tich mayot. Kawuono tich adek wachako wuodhni, wabiro time kawuono tich adek, kiny tich ang'wen, tich abich, wuok tich nyaka tich ariyo, mondo wane ni jonyuol duto ma nyithindgi nie secondary school manche wamiyo basari higa mokalo ocheko ni nyithindgi pod ni e skul, oneno ni nyithindgi pok oloko skunde, oneno wacho ni nyithindgi odhi nyime gi somo mochopo e form 2, form 3 kata form 4, mondo kwandiko chege to wandik chege ne skul maber, wandik chege ne skul ma nyathi nitie, wandik chege e klas ma nyathino nitie. Kisumu Central nigi wards auchiel. Kawuono sani wan Nyalenda, kwa katwadhi market Milemani ma wan social hall, kwadhi Obunga ma en railways ward, wadhi Obunga social hall, kwadhi Nyalenda wan Kosao hall, kwadhi Kondele wan social wan Kosao hall, kwa chiko Kaloleni Shauri Moyo wan Baptist Church in Shauri Moyo. Omiyo gimwatimo ni biro dhi nyime, janyuol kik ng'ato kwayi pesa ni mi form. Ma en nono, en nono, en nono. Erokamano kopogore gi mano, sani bende waneno in gi paro mar konyo jonyuol, to sani bende wach moro dhi nyime ni joma mine inego ga ahinya e ute ma bende sani ji kombo ma iluongo ni Airbnb. Kaka jatelo nyalo wacho ang'o e wach nang'o ma medo maundu machalo kamae? Gima medo maundu makoro joma mine kata joma nyimine inyo kendo inego e kuonde mag nindo, kuonde mag dak miluongo ni A and B,
nekech kuonde gi nyocha ok obedo control. Ka ji ochiewo, ng'ato yawe konde moro to keto ni ka ji ninde, joma biro ji ok ong'eyo, ng'ama donjo kanyo ok kaw kata kipande ne, onge ng'ama ng'iyo no donjo sadi to wuok sadi, chalo gimo kawo kifungu kada mane bus stop to dhi kumininde. Anda kwayo sirikal ma county, sirikal mamalo, ni waneni ohelni makamago kadhi nyime to ot ka ot obedo licensed gi ng'ama in charge mong'e ni ng'ane ema in charge mar odni. Ng'ama odonjo kanyo ikawo kopi mar kipande ne, nyako modonjo kanyo kata mama modonjo kanyo ikawo kopi mar kipande ne, mondo gigo matimore ong'e ng'ama odhi kanyo. Ka ok kamano to ywak makamagi, tho makamagi pod biro dhi nyime. Achaka dwa wacho ni kamago ok nyal timore to lor gi te, nikech wang' gi inyo jopiny. Tho manono wang' ok nokonywa. Mana kamano Joyce, kaka isewinjo kowuok kuom jaod bura ma Kisumu Central, Joshua Ron, ko oyango kaka sani gichako chenro mar konyo jogo ma bende ne gimiyo basari chakre higa mokalo nyaka higa ni endi mondo nyithindgi onyal dhi nyime kod somo. Kopogore gi mano be winjo ka bende ogolo pache ko e twak ma wan go okinyi ma kawuono kotenore kod maundu ma sani timre kuonde ma ji kodo mag nindo ma ong'ere kaka Airbnb, ka owacho ni ka ok nyal ket ne jogo eki license ma nyiso ni sama ng'ato dhi kanyo to inyal ng'e ni ma ng'a gi ng'ato oninde ode ng'awa to olor gi te. Mano bende wabro medo luwo mondo wang'e ni to sama olor gi te, maendi bro rocho ohala mag jogo manigi kuonde nindo makamagi koso bro chalo nade. Ka kamano duoko ni studio mondo idhi nyime kod thor wach ma wan godo e mbako romo. Joyce, an kuomi. Erokamano ahinya Millicent Adhiambo ka intiere kaunti ma Kisumu. Awinjo kanyo e yo makare ahinya weche motudore kod basari kaachiel kod thiro medruok mano mar nek mar nyidendi e pacho kae. Ang'eni wachno mar basari emiluonwa maduong' ahinya odiochieng' ma kawuono, bende ibiro bedo kiyangonwa e weche manyien mamoko mag odiochieng' ma kawuono ni to gin otese mag basari adi ma opogo odiochieng' ma kawuono ahinya to ne nyithindo mayudore e kar chung' od bura mano mar Kisumu Central e county ma Kisumu odiochieng' ma kawuono. Erokamano ahinya Millicent, med mana luonwa chenro ma kamano. Nyakwa Ramogi podi wantiere twak okinyi ma kawuono.